samoro miyi koro ing'iyo kineno ka dalau ne chandre to ting'o godo mano inyalo rite nikech koro itiyo kode kaluwore kod dwaro mar ng'ama miyi magin juogi wani luor wacho ni juogi mokelni. Nitie moro ma bo miyi ma dalau ne en ga kamoro ma kata ka mneme nokayo ng'ato e center tipenje ni idhi Komolo mong'e ga ni mneme nitie koro miyi mondo iting' go jo Komolo malo mondo nying Nyasaye oyud duong' ni dala mane ji ochayo ga cha tinde mwandu donje. Iyudo ka joma sani koyude to ng'wech en koro odhi onyiew lowo piny mondo dalawa othaga koneno sim towacho jogi thago ji jogi kwacho koro ka gini chot tochako blame jomoko ni wan ing'eni anyuola wa ji lawruok rach kara meki gini. Nitie moro ma bo miyi mana mar ting'o go nying gweng' malo ing'e nitie be gwenge moko mane ochaga koro Nyasaye omiyi